Mokwongo katiba ma wan godo kisomo article 1 article 2 mawuoyo on sovereignty and supremacy mar katiba wacho ni katiba oriwo ng'ata ng'ata, oriwo jotend piny, oriwo ng'at man piny, oriwo ng'at man diere. Koro rights manie bill of rights ratiro manie bill of rights ka oko pogo ni in jatij sirikal kata ng'at mok jatij sirikal. Ka nitiere rocho ratiro mora mora en gima nyaka ilu e okang' ma ketie katiba maonge ni iwacho ni nikech koro in jatij sirikal ok owinjo ni koro right mari obed enforced. Mano is one thing that luoro bedoga, to ok en ni en luoro mokel gi sirikal, en luoro mar dhano wegi. Nikech kani neno kata nyoro of course I take that as very gross misconduct. Nitiere askari moro mane ochung' tung kod ilonga tung mosuo kod sirikal ka temo pingo order mane owach kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. And ineno ka nomi a lot of credence nyaka e media mowuoyo. Basically king'iyo mano, it's a gross misconduct that can warrant termination of your employment. But nikech there is a lot of ignorance, this gentleman runs to the public so that onyalo bedogi that kind of sympathy. To kopo ni luo chik miluo ratiro, to the manner in which or behave, the manner in which gik mowachogo are a ground manyalo mi obed terminated. But that is not the main point here. Nyadendi notho. The first thing kaka sikwacho ni wangi the cause of death. Mano is the first thing, and the cause of death oken gimi nyalo wach gi media, oken gimi nyalo wach kod jopiny. Cause of death kata sani kopo ni ng'ato goyi ka bunde en nyaka watere mondo wane minyalo chungo de court ni otim postmortem mo ni tho kokalo kuom that particular wound. Kwasa ya kanyo, the next thing wacha kong'iyo ni who is responsible. Kore gima awadwa Charles ne wacho ni we get wadhiye gimilongo ni inquest. Nono ni tho mar nyadendi ni ang'o manokele, to ng'agi ni manokelo thogni, ng'agi ni mane ni tesendo bila, to be notho e tesendo bila. Nikech king'iyo chik seche momaki on any ground, the first thing ni nyaka teri e do within 24 hours. To kopo ni nitiere gima nyalo miyo kik teri e do for 24 hours, bende nyaka bede explained to the court. Of course nyalo bedo ni it's on a public holiday, and seche moteri e court no inyalo mi a charge kata holding charge. Kanyo kose somni plea iye, to kise iye to mano verdict ikalo tichi hukumu. To kitamori to mano nyiso ni case no dhi mbele, tinyalo goli on bail under article 49 kata bond, depending kaka court ene discretion mar the court, and nitiere guidelines machiwo kaka ichiwo bond gi bail. Koro nyadendi ni no dhi e court, mano is undisputed. Number 2 no gole gi bond, mano be is undisputed, then 50,000. The next thing ni no kano yaka no dhi kanye, no doke tesendo bila oyo nyaka koro dhi a cell. Toko dhi a cell, what happens? A prison. A prison, I mean. Nyaka dhi a prison. Mano koro the responsibility shifts from the Kenya police to the prison. Gine makoro gin responsible engima mar ng'ani ka en a cell egine ni prison kanyo. Koro we have to filter because there is a lot of misinformation and incitement, and this incitement in this current era obedo cost gi politicians, obedo cost gi the media, obedo cost bende gi a lot of rage mani public. Koro yudo kata ka gimoro timore, instead of investigating yudo ka politicians o hijack ma jogi koro kyud ratiro.
nikech seche makoro gisedhi ni giwango ka police, this guys also have a right mane give me one called inquest mondo wangi ni ngamu neko seche makoro iwango for example police station iwango nyaka seche moko jok mane ko participate in the killing of the lady kata the victim in question. Koro the same way the Bill of Rights protect kaka individuals, it's the same way the Bill of Rights protect police officers. Koro there should be wanyakwa bed ni waluo ratiro kwa yudo nini tiere chochni mora nyakwa lu chik mondo miwa mak jok motimo makosa ni kasto watimore nade watergi e do. To gima chielo madachaka nyisi ni one get a lot of remedies in this case. Number chiel kopo ni oyudi ni no tho a prison kana no tho a police officers police custody one gi jok mane gin responsible kanya kuma inquest chakore to ka inquest timore inyalo bedo charged for number 1 murder, manslaughter or even negligent. Inyalo yudo ni seche moko ne oyudo kata wound moro no yago dala kocha kata no goye kata stage kata no goye gi bunde kaka Charles ne wacho cha to odhi kode wan gi milungo e chik ni but manyiso ni kade ok timni made ok otimore. Ineno koro nyaka wangi the causal link matudo hinyruok mang'ani obedogo nyaka ochop kuma koro othoeni. Then one kod weche mag negligence chemoko no tuo to e prison ka nokotere hospital. Koro mano be is a negligent case mabende the family can sue on a civil nikech kaluore kod family